Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Soko. Soko en kama inyalo yude puonj mawuok e muma, kendo inyalo yude tiegruok kawuok e muma, kendo an jawer ibro yudo wende mawuok e muma kamori ei muma. Mora gi muma, puonja muma, kendo tiega gi muma. Arwako. Karombo marwadha noloro aipolo Kademo wa katung polo ywa. Arwaki kendo kawuono adwaro nwa puonjre iwach discouragement. Wasebedo ka Nyasaye wuoyo kodwa overcoming discouragement kata chuny ma mojok. Ing'e seche moko wabedo kod chuny mojon kata chuny mojok gi piny. Seche moko iseparo kata an anyalo kata tieko ngimana nikech iol kod ngimani. Mago gin paro mabiro nikech gik mang'eny ma ineno kobiro ni. Kawuono adwaro nwa puonjre wach kawuok kuom janabi miluongo ni Jeremia. Jeremia ing'eyo ni en janabi manene Nyasaye otiyogo ahinya. To kata obedo Nyasaye notiyo kode ahinya, nene oyudo sand ahinya e lwet wasike. Jeremia nene mako kinde ka kinde. Jeremia nene tweyo lwete kinde ka kinde. Nene tweyo tiendene. Nene wite jela. Nene chwade. Kendo nene nyise ni kik wawinj kiwacho wach midwaro wachono. Kik wawinj ni wacho wach miwachono. Jeremia nene kod right mar mondo bed discouraged, mondo bed gi chuny mojok, mondo bed discouraged ma onge kendo gima nyalo timo. Aparo ni osiepna seche moko isiga bedo ni chopo kama iwacho acha an to kana sani kata ng'ato miya tol adera, an sani kata ng'ato miya timanade aol kod piny nikech luore kod kaka ji osebedo katiyo ngimani. Jogo mi irito kendo jogo mi geno kendo jogo mi ng'eyo nyalo konyi, iyudo nok gikonyi. To iyudo kanya luong bende ma Nyasaye omiyi en luong maduong'. Gino mitimo bende en tich maduong'. Koro tamin an itim ang'o? Jeremia ne nokalo gigo nikech ne nokawe kowuok e piny Juda, otere nyaka e piny Babylon. Kane pod en e piny Juda, onyiso Juda ni ibiro maku, ibiro tweyu kokuloko chunyu. Mano ne nomiyo Jeremia nokalo e gik madongo dongo. Bang'e Jeremia nene gik ang'wen kende madwaro wuoyo kodi maneno omiyo Jeremia kwa somo muma to aneno gigi nene miyo Jeremia ok ol kata obedo nene okalo e chandruok mathoth. Wadwa somo Jeremia 20 matindo 7 matindo 9 to bang'e kendi nyalo somo matindo 11 kod 13. 7 wacho kama, Jeremia nowacho Nyasaye kama: Ruoth Nyasaye, ne iwuonda mi iwuonda chuth. Ni iwuonda mi iwuonda adier. In itek moloya, omiyo ne ihewa. Ji duto tugo koda kendo ginyiera odiechieng' duto. Weso chiko wacho kama: to ka awacho ni abiro weyi mondo kik achak awuo e nyingi, to wachni wang'o chunya. It's like fire. Your word is like fire in my heart. Mana kamach opong'o chokena kendo ohewa ting'o ma okanyal siro. Mago e weche ma Jeremia neno wacho ni Nyasaye e kinde maneno sebedo kokaleo e weche madongo. En ang'o manyalo miyo pod dhi nyime nyamera, pod dhi nyime baba, pod dhi nyime jaduong'na? En ang'o manyalo miyo idhi nyime nyathina mondo pod kata obedo ni kalo gik mathoth ibeda beda ng'ano ma pod dhi nyime? Mokwongo gimwaneno ni Jeremia kata obedo ni nokalo gik mathoth, ka waneno
nyaka ibed jaadiera. Jeremia nenong'edo nokalo gik mathoth to nenobedo jaadiera e wechego. Mane momiyo nolero ni Nyasaye gino mokale. Onyiso Nyasaye, God, you have cheated me and I'm really cheated. Ok nang'eyo ni wachni biro keta ma abed ma onge gima nyalo timo. Ni you have cheated me and I am really confused. Nikech kadwaro weyo wach mi to kanyal weyo. Kara ni wuonda ma iluonga ma itweya ma an e twech. Seche mikalo i discouragement, please wach ni Nyasaye kaka chunyi chal to kod gino mikale. Kik iluor Jehova Nyasaye ong'eyi, Jehova Nyasaye biro bedo kodi. Mar ariyo, ineno nonyiso Nyasaye gadiera monyise ineno mana kaka ji nyiera, ineno kaka ji gona siboi, ineno be frank with God. Nyis Nyasaye gino mani chunyi. Wach Nyasaye gimoro amora midwaro wachone. Kik iluor. Mar ariyo, kik iol. Jehova Nyasaye nowuoyo gi Jeremia. Jeremia nowacho, kata kamano kadwaro weyo ok anyal weyo. Aseparo na we ministry, I can't. Aseparo na resign, I can't. Aseparo na we awuoge kenyni, ok I can't. Aseparo na aol kod ng'atni, I can't. Atimang'o? Dhiadhia nyime mama, dhiadhia nyime osiepna, beda gi geno, kik iol. Jehova Nyasaye biro bedo kodi kuom jogo ma ok ol. Mar adek, bed ng'ano mana kicha. Wes mar 11 ne owacho ni kata kamano Jehova Nyasaye in koda. Ing'e Nyasaye nyalo bedo kodi, tikia ni en kodi. Kata obedo ne nokalo gik mang'eny kamano, Jehova Nyasaye ne ni kode kinde ka kinde. Jeremia nowacho, kara in koda e kinde ka kinde. Beda kicha mondo ing'e jogo man kodi, mondo ing'e osiepeni mochung' kodi ka lemo, mondo ibed kara Jehova Nyasaye ni kodi. Ineno ka Jakobo nene ochopo kama ool, kara nene malaika ochako neno malaika, owacho kara Nyasaye ni koda takia. Jehova Nyasaye nyalo bedo kodi to ok ing'eyo. Mogik, bed ng'ano malamo Nyasaye. Jehova Nyasaye neno biro Jeremia US 14 neno chako pako Nyasaye. Pak Nyasaye kata weche richo, pak Nyasaye kata kali ang'o, bed ng'ano mapako Nyasaye. Jehova Nyasaye Maduong e paradiso.
Wanahu kokoge kawan kinyarombo manomor maduong e paradiso. Maranatha, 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 Yesu Kristo. Maranatha, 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 Yesu Kristo. Ginduru kanu winya kache kato oselo kendo osetie lingwak mato biro bedo mangima lingwak mato biro bedo mangima Jwa ginduru kanu winya kache kato oselo kendo osetie lingwak mato biro bedo mangima lingwak mato biro bedo mangima. Maranatha, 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 Yesu Kristo. Maranatha, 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 Yesu Kristo. Maranatha, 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 Yesu Kristo.